rech en ang'o mabire pachi? Wan kaka onagi ong'ewa gi rech nikech mae chiemo achiel ma bende wahero ahinya. To nikech inyiso wa ndalo man wadongo ni rech nyalo mi bedo ng'at mariek. Omiyo kawuono ni gitu mama wantie ni antie Kindu Bay, kamoro ni Kamolo Beach. Kamolo Beach ka adhi romo gi japith miluongo ni Kefa Omondi Were ma bende osebedo gi lony korka pith mar rech. Odhi nyiso wa ber mar rech en owuon oseneno kotimo ndalogo duto mosetimo ang'owa osebedo gi ka opidho rech ni. Omiyo wakaw thuolo ni mar rwakie chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni uru. Program imiu. Inyalo. Bera nyadhi maber. Isechopo. Aseriti. Erokamano. Wuotho maber. Wuotho maber kabisa. Erokamano. Aneno ka dhano pod odiche nam ka. Pod wadiche nam ka dho joala moko to osedhi. Lakini koro yiedhi em waluoko. Adwa ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo kae kawuono. Okay. Nyinga Kefa Omondi Were, an japith mar rech e dho wath mar Kamolo Beach. Yes. Erokamano Kefa. To pith mar rech ni nichako karang'o? Pith mar rech ni endi nachako higa 2019. Ang'o mano mijing'o kata ang'o mano motivate miwacho ni gisa mantie ni kata odichieng' mantie adwa ni achak pidho rech? Rech naneno ka en gino mane gi pesa, ahinya koselore lo motuo. Sama pod en e nam kucho chendo to kinyal ng'e ni en gi pesa. The moment mochopo lo motuo to koro en pesa, ochala gi pesa wuon. Kamano. Kind 2019 nyaka sanie. En ber mane ma in iwuon iseneno kaka japith mar rech? Rech osemiyo timo gik mang'eny ahinya. Wasetero nyithindewa sikul kendo osekonyowa wadak kode, wachame. Minewa mag joala bende okonyo kokawo rech to dhi yudo ohala to pidhogo nyithindegi kendo gidak ngimagi mapile pile. To ka nichako in iwuon, nichako gi pesa marom nade kata starting capital nigolo kure? Koso ne gin mikano? To iwacho ni oyo pesa man go ni koro kadona atimo ang'o? Achak pidho go rech. Sama nachako pidho rech nachako gi siling 50,000 ka aloso cage moro matin mar 3x3 meters square. To pesa ni endi nayudo kowuok e bank mar Equity kana dhi awuoyo kodgi nadwa chako pith mar rech to ne gimiya loan ma gin go kanyo miluongo ni loan mar agriculture ma gi support godo jopur. Koro wach ni ndalo kata kinde mani dhi ka Equity ne gimi loan ma ni chako godo ka 50,000 ni noya kuomgi. 50,000 ni noa Equity. To sama ne gimigo ne uwinjori ni interest gi ne chalo nade kata ni dhi chule kuom thuolo marom nade? Ndalogo endo nikech en loan manachako go ne gimiya dweche 6 kende mondo achule gi interest mar percent 13 kende. Koro nikech in achiel kuom jogo ma bende oseyudo kony koya e bengi mar Equity. Ber mane ma bedo ni ne gimi pesa ni ma in iwuon ni iseneno nikech iwacho ka nichako gi cage matin. Inyanyisa ni niseyudo profit kata pesa moro duogo ni michaki dhi medo cages mamoko? Gisani ka ne achako gido Equity nokonya implement pacha mane en mar pidho rech e a small scale. Naneno ka pith rech no ber ma bang'e nachaka dok irgi magichak gi meda loan kendo machielo 200,000 kendo bang'e gichak gi meda mogik loan 350,000 masemedo go cages manyaka sani endi an kod cages 7. Loan mar ariyo ni ne gichak gimi thuolo marom nade mondo in iwuon ine kaka ichulogi? Loan mogik mane jo Equity miya ni endi nikech ne en loan mang'eny molomo kuoko ne wawinjore kodgi nokawo higa achiel mangima kichule dwe ka dwe. Higa achiel mangima mano bedo loan mamuol ma japur moro amora nyalo chulo. Kamano. Ata samoro nitie jal ma diher donje pith mar rech ni. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bed ni ng'eyo kata bedo go machiegni kapok ochako pith ni? Pith mar rech ahinya daher wacho ni ng'ama dwaro donje nyaka bed ni ong'e weche mag nam matin nikech nyaka ing'e lupo kibiro kwang'o yie kidhi pidho rech ni. Otherwise Equity Bank bende anyalo sero ji mondo odhi oyaw account Equity kanyo nikech gin staff
man kod winjo maber kabisa, kata ka idwaro loan to ginyalo winji kendo ginyalo miyi loan e yo mapiyo piyo ahinya. To kodhi korka loan en gima gidhi miyo ng'ato kende koso idhi ka group? Kaka an Kefa nadhi kenda ne gimiya as an individual nikech en loan mar agriculture. Koro kata ka in kendi ginyalo miyi, kata ka un e group bende inyalo miyi. Kasto bende nitiere ka Equity Bank tich go yot. Gin gi namba machalo mano mar sime miluongo ni Equitel. Equitel no inyalo ng'iyo go balance ni, inyalo kata process loan bende kanyo matiyudo mane simbi kanyo. Koro en bank modhi malo ahinya. Koro wacho ni wadhi kawo yie achiel kae materowa. Koro wadwa kawo yie achiel kae ndi. Wadhi gi kejes kuma wapidhe rech. Koro karibu nyalo donjo. Kapok idhi kuro nyaka rwak life saver. Arwak life wakwonga mosi ber. Idhi nade? Iwacho ni kapok adonje pi kato nyaka to. Irwako life jacket. Adonji yien to ma yie mwadhi godo. Idho gi maki luoka. Koro ojali rwaka rogi kocha. Kama. Alorni. Kama. Panel cream uneno. Iwacho ni kidwa donje pi kitho donja oyaye. E nam ka weche nya timore mopogore. Koro to nikech wan be waherore wawegi. Ok dwaher ni tho moro ma oyuma yudowa nikech ni watamore rwako gimiluongo ni safety jacket ni. Weuru warwak jacket ni to sama warwake joka ma wadhi e nam. To jomoko nitie mabende oluoro pi. Iwacho ni water beyond basin is not safe. Omiyo weuru wadhi adhiya to sama wadhiye ni ket wauru e lamo. Cages kanyo nitie kaka utimo ne gi wach ni luoko gi kata gone gi yath utimo manang'o koso en kosekete ni nikech en e nam to mano romo kech ka wasekete e nam to koro en sawa mana ka nitiere gimodonje e keje mok wadwar mane wagolo. To samoro akia ka bende rech tugorega kata gimoro nya bedo ni nya ketho achiel kuom rego ma samoro nya paro ni gol kapok odhi moketho mang'eny. Rech to bende ok thor tuorega ahinya. Mak mana nitie gima makogi miluongo ni stress. Stress komakogi ibiro yudo ka koro githo mana kendgi. Tang'o makelo ne rech stress? Gima kelo ne rech stress ka gimoro dhi obwogogi ma ok ging'iyogo to ginyalo bedo gi stress. Fingerlings mani chako gi fingerlings marom nade? Nachako gi fingerlings 2,000. 2,000? To mago nopim nigi ka kgs? Koso here kaka nitiere kaka gipimo, ginyalo kwano in terms of even 200 e kuom tin. Kagise kwano kamano to ging'e kama 200 ogike. Koro gipimo kamano nyadipar to giyudo 2,000. Koro in kaka isebedo japith mar rech ni, ma ohala minyalo nyiso ng'ato donje koso ma ohala ma inyalo nyiso ng'ato ni oyo kik item? Ohala ni to ber, anyalo jiwo ji mondo donje nikech ka o succeed to en gi yuto mang'eny kamano. En gi yuto mang'eny. Sami wuoyi yuto ni manyiso ni in bende ok en gimitimo kendi. Samoro in gi jok mabe indiko kata jok makonyi manyiso ni ber miseneno miyo in bende idhi miyo jomoko tich. Yes. Kamano. Daher nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in isebedo kitimo kata itimo kikae. Nyinga Antipas Odhiambo Lweny. Tija maduong' en tich mar kej. Nokwonga tiyo Nairobi kej Wakali to nawe aduga chako mar ohand rech ni. Ine wuon isetimo ohand rech ni kata pith mar rech ni kuom thuolo marom nade? Ma higa ni kakoro chopo to ma hika mar 5 nyaka nachake. To ka ni chako in wuon ichako gi keje sadi? Nachako gi kej achiel, kej moro manoko mugik chuo
e kuma nachako godo. Ne en kar na aloke tere kocha. Nichako gi fingerlings adiwa. Fingerlings nachako gi 6,000. To koro wach ni sami pidho rech kata rech sama onego bed ni chiemo. Gin gi seche gima onego bed ni imiyo gi chiemo koso en giminya chiwo sama wiyo miti tero ne gi chiemo to gichamo. Nikech wachake to wakele ga saa 1 okinyi kar saa 7 to gi saa odhiambo madhi saa 1. Magi seche ma waketo nikech ok wan gi ujusi malere somo weche mag rech. Koro watiyo gi pachwa. To ere kaka ing'eni nikech sama nichako gi fingerlings iwacho ga ni mondo ng'ato tegno kata kor ka chiemo kae kata ka nyathi matin kodhi mochop kuma ochame kuon nitie kaka nochako gi wawach ni waru monyosi rech bende nitie kamano koso rech en kamano wachake gi 1 mm kata nitie poda moro bende ma inyalo chak godo to mano bende chako kuro 1 mm kata gi poda no endo to en bende en mana chiemo gi moregi. Koro bang'e to wadhi 2 mm kata wadonje 3 mm ma wan godo kani kendo wabiro dhi 4 mm. Koro 2 mm en rech size mane kata ma oseromo dweche? 2 mm kako rech bedo inji ariyo gi nus. Samo inji achiel bedo inji ariyo koro inyalo miye 2 mm. To gike inji ariyo bende pod en 2 mm to gike inji ariyo gi nus gi inji adek to koro miye 3 mm ma koro achiwo kani. Ne jogo ma samoro nitie alwora mantie kamolo kae. Ere kaka udil kod nikech sami keto rech e cage to ine nam. Ok in gadiera ni jadi madwa kalo nam ni kadhi mieche moko kata gwenge moko. Kata jok marito gi. Mano endo to wan wewegi mwaloso security marwa wawegi ma nyaka wa ndik jomoko to kwasendiko jomoko to koro girito nwa seche magotieno to ka gilewo to wan wawegi mwabiro warite. Nyaka sani wawach ni bende nitie pek kata challenges ma in kaka japith mar rech isekalo. To ere kaka isetimo nang'o isekalo miwacho ni oyo mae kana chako na timo gima kama to naneno ka mae ok odhi na maber. Koro aneno na tim kama mondo timna kata mi ayud yuto maber. Seche mana chako nyaka katiyo ne jomoko to joma itiyo negi namba 1 kake jobarore to in ok inyal ng'eyo nikech obarore gi buo piny. Ka rech odok ting'eni in kiteri ka polis. Mago achiel kuom challenges mane wabedo godo. Challenge mar ariyo ng'enyne to kuok waseneno ahinya en mana ni gogo yiech. Ka kora waywaye chande to idhi yudo kaka moro yiech to kanyo golo rech. Ka gima ok agiri ting'eni mano koro idhi yie isekwalo. Koro cases bilago ema osebedo ka hinyowa ahinya. Ne ng'at ma osebedo gi gombo mar donje pith mar rech ni inyalo nyise nang'o? Pith mar rech nigi challenges. To e challenges go nyako yie no nyalo rwake kore. Achiel o inyalo po kana mo kethra kaka wacho cha to kibiro hiro kare iyo tote. Kuri ngene nyaki bi e ohala ni kai bi yango asara. To en ohala maber nikech kitiye gi slings kata 200,000 to kiano no makido 400,000 ka diponi chandruok ibedo go. Mangiso ni en ohala man gi geno. Janeno marwa gi thuolo ma wan godo sani en ni wasebede nam kae ka waneno cages mopogore mantiere ei nam ka te cages gi be osenyiswa kata kaka wan wawegi waseneno kaka ipidho chiemo kata rech gi kaka imiyo gi chiemo to kithomi amia rech chiemo nikech iluo kata ing'iyo size mar rech ka king'eni ang'o midwa miye kata mms adi mimiye omiyo gi thuolo ni gi 2-3 rech ma bende waseyudo e cages kae wadwa dhi e chiro to chiro kae be wan gi mine wan gi chuo wan go jende ma bende osetimo ka bedo timo ohala ni kata uso ne ji rech ma gin giwegi giseyudo koya mane cages gi omiyo kikidhi mabor adwa ni kwa yaka wadhi e chiro wane gima mine gi kata chuo gi timo kikidhi mabor. To ahen kana momiyo anang'eyo gima shraga waya kamoro
Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Iwacho ni janam kodonje nam to nyaki wuoge oko gima jopiny na neno. Kawuono an be hapa ne bero kaya marach ineno kit rech mabe ayago e nam. Manyiso ni ok adhi marach donge. Jadong Kefa. Koro kosetimo kamae, joma uso kata joma kawo rech e nam kae gitimo nang'o? Joma kawo rech ka osekawo rech to giloso kaendi kasto gidhi gimanyo go chirni ma oko. Gikawo kuomwa kasto koro gidhi giuso. Okay. To koro akia kaka upango giga nang'o kata ere kaka uso giga gi kgs koso en gi minya ng'io size kama tiwacho ni ma adwa uso gi pesa maromo. Gigi watimo kaluwore gi dwaro mar customer. Nitie customer ma ng'iya rech kamaendi to wawacho beche. Nitie customer moko bende dwaro kilo. Koro madwaro kilo nogo bende wapimo ne kilo kasto wamiyowa pesa. Owada gichecha ne pek nam kata tengeni nyaki rwak gini to gisani aneno ka kuma nitie okan marach ahinya thok nya yuda gi oko mar pi. Inyalo gola koro in thuolo. Erokamano. Sawa. Koro wawach ni sizes. Mag rech ere kaka ung'eni mae adwa uso wawach ni siling 50 ma uso 100 150 ere kaka utimo kata sizes ere kaka rech wanena kaka romo to bende wawinjo size gi e lwetwa ne jogo ma ok dwar ni mondo wapimne gi e kilo. Otherwise kisenene tinena na pesa moromo godo joala bende ng'eyo kamano. Nikech anta akia anya wacho ni ma uso gi 100 to samoro adhi wang'i ine ma inya uso kaka mae ndi kaluwore gi market masani onyalo bedo kinde siling 350. Githuolo ni adwa wuogi achiel kuom mine ma bende osebedo ka nitie dho nam kae obro nyisowa gima owuon osebedo kotimo to githuolo marom nade kata higni kata kinde ma en owuon osebedo e dho nam kae. Mama na Yaore. Ber ahinya idhi nade? Adhi maber. Mandalo? Maber. Kawuono ambe awacho ni abi alimu Kamolo Beach kae. Nikech samoro aneno gani ng'eni gi kuma nitie thothne ok ane rech kantie na. Adhi ang'iewe chiro to an gima timo ayudo be kosewang'e chuth ber gi receipt. Kawuono dwa nene wang' gi wang' kaka en. Koro adwa ni nyisa ni ang'o ma in iwuon itimo e dho nam? Mokwongo an Spora Okidi koro aloko Kamolo Beach ka. E dho nam ka wan jo ohala matindo tindo. E thuolo ne wakawo rech ka jolupo osekelonwa rech to wadhi e dho yie. Kwasedhi e dho yie to wachung' to wang'iyo bei. Koro luwore kaka chiro chalo. Seche moko chiro rach ma rech ne nyalo chula kata siling 150 kata 200. To kasa ma chiro ber ma chiro chamo to siling 300 ka gola ka thuon nikech rech ni osegolo wa oko kaka wan mine maka. Ineno kaka wabeyo nikech mana rech oan rech ma watimo ni. Wadaka nikech rech ni morito wa. In iwuon isetimo wala ni kuom ndalo marom nade kata higni marom nade? Adhi higni 15 e dho nambe ni. Osegolo wa oko, wasepuonjo nyithindo e skul mana gi rech ni. Wasegero udi mana nikech rech ni. Koro miyo mae e mwanduwa man butwa ka mwageno kuome. Koro wach ni odiochiengi chalo ga nade kibire dho nam kae. Wach ni chakre sami chiewe ma nyako samodhiambo. Inyanyiso odiochiengi ka chalo. Odiochieng kaka ng'ama miyo wachiewo saa 10 otieno kata 11 itimo achiel 2 3 e odi ka gik saa 12 wasechopo dho nam ka nikech yidhi gi nitie mago mopogore opogore inya yudo ka moko mondo to moko deko koro winyo momonde mayieng koro kimondo chon tiyudo ka rech yuda wiye inyalo kawo wiye to johala moa oko yudo ka seketo piny kaka keto ni to johala miya pesa takawo pesa. Koro wach ni in kibiro kae sama wach ni mondo saa 12 cha in gi ng'at ma in iwuon idhi ga ire ma ene mobedo ga komi rech pile koso luwore gi kaka iromo gi joma oya gi yedhi gi waketo ni ng'ata nyalo dhi kech kiketo ni mari kendi to nyalo ingi rech nyalo biro chiwo moro mang'eny to ng'ata achiel ok dinyal koro yedhi gi wadhi e moro ka moro mondo ji te odhi menyo koro wambe moro ka moro wadhi to kasto nitie ma Kisii ni Molo gi mopogore opogore koro kaka wan joma odak ka wakawo rech warito gi go koro kubiro
to yudo ka seketo ne rech mondo kik obed gi tabu mang'eny. Koro ene mobiro kae koso unya winjoru to ipango ne tiko ne wach ni molo kata Kisiku miwachoni. Gibiro kendgi to kata kawuono nitie mama ma Kisii kawuono ok oyudo thuolo mondo chopi nikech koth ne ng'eny. Waseloso rech ma piko osekawo rech mosetene nikech ong'e adieri marwa mar mine mane dho nam ka. Nikech kama chieme ok dikethi. Manyiso ni samioro ne rech ni ini wuon ichwere chuth ber koso en wuon ang'no tim modongo gi mbele kucho. Nitie mine mabiro ka konyruok margi nyaka obiro chwer rech ka. Koro ei mine gi nitie ma en obiro gi pande gi gige ma tijno tiyo ma nyaka ochwer rech kor ko timo ang'owa kor ko odhi ok wanyal dhi gi rech odhi loso kucho. Nyaka los rech ka nikech mine nitie ma kae ma giyudo konyruok gi. Koro inyanyisa ni size iluongo awinjo ga ni nitie fulu, nitie tede, koro mane ma wan go kamae kawuono ni. Magi nyithingege iluongo no budi. Magi nyithingege ma wan go size ni, magi iluongo no budi gine magine ka. Wan nyaka go koko nambwa ka. Wan gi gik mopogore opogore. Wan nyaka gi iluongo ni kanuna. Ma nyathi kamongo. Kamongo gir kad. Yes. Magi mantie e namba ka kwan gi rech wang' achiel. Kama. Koro wach ni kamongo ma iting'o ni ma nyalo bedo ni pesa diwa. Kamongo ni. Kaka wuono benchalo ma en siling 100. Kaka duong' ni. Ma 100. Kara jomoko wang'o kuonde mo. Ma 100 ka. Mano 100. Mabe kata karach inyalo diyo na mami kata gi 70. Kech piny bete kawuono. Okay, odwa lal na ka. Tafalal. Kita wadhi niyo. Kamano. To moro ni ka wan gi fulu. Fulu wan go ka en wapime 4 kg. Kasa ma ine yie kacha, kodi pimo na 4 kg. 4 kg en siling 200. Koro ko wasegole kama tidhi yiero mena yore, tiyiero fulu yore, tichiedo. To idhi e chiro. Jomoko be biro ngipo ka sama piny obago gi. Koro fulu upimo gi kgs koso ko ai tipime kg to kwa se dhi kod oko wapange 55. Iketa kitu 55. Janeno maro ineno ni kamolo kae kamolo beach kae ok ni nigi mana rech achiel kende gin gi kidienje mopogore mag rech. Waneno kamongo gir soup kata gir kado, wachako waneno fulu, wachako nyiso ni gin gi ngege matindo kata nying moro mitiyo go e moro ni luongo nang'o obudi. Omiyo kidwa rech gin go koko, gin gi obudi, gin gi kamongo, gin gi ngege. Rech wachako ni sirada. Ntie moro bilongo na? Sirada. Sirada. Sirada to mane kata neno ma wange dongo ni. Kaka sirada. En wachake ni sirada. Nikech kichame, to wiye tek wange bete. Ko waje chake nying ni sirada. Sirada. Winjo kidienje mang'eny ma bende ntie kamolo beach kae. Mamane. Ma iluongo no kunga, isenene. Kendo ma mit malich. Ma rech mar okunga. Kiyudo maduong', omit en opilore apila kisechwake gi mo. En gi ring'o. Koro ma be okunga. Choke chal nade? Choke tindo rieda kama. Tindo molo mek fulu. En choke tindo rieda kama. Meso to nyachuoyi. Chuoyi do ginene. Ma moritigo kamano. Koro rech waro kama opogore kwan gi rech ranga achiel. Okay. Kamano. To koro nikech aneno ka bende mumoyo gi gin omena koso gin tede momo maluku. Mano omena. Mago joand omena kendo gi omena ma gidhi go chiro kaka kawuono chiro wan gi chiro pala. Pala bade kama jomoko be go dhi go yugis. Koro fulu gisemocho idhi yier fulu ichielo yore to omena be ichielo nicho moyero omena mochiel. How maler. Ichielo ka ichiede maler. Gichielo mende maler gitero chiro kendo kinyo giduogo mondo giwer. Mantie samoro ng'at madhi ware ka to kale mieche ka wacho ni mang'ich wey mono joka. Gigi use gi san koso gin be gitiyo magi kei. Nitie dis omena wause dis moro matindo maraon. Entiere inyalo pime go 50, 100 luwore kaka chiro chalo. Koro mai mosedago mine gi ema tie nam ka. Igni 15. Uneno kendo winjo kendo. Manyiso ni kik ibed samoro ni chayo tich mitimo. Kuom igni 15 winjo ka minwa wacho maber gik mang'eny gin giwegi giseti mang'o gisebedo ka gikonyore. Chiemo achiel ni kata rech ma gisebedo ka giuso e dho nam kae kuom igni 15 gisechulo fees. Gisetero nyithindo school, gisegedo, gisego mieche mopogore. To nikech ang'o nikech ne gihero. Iwinjo sama gichiewe sa 10.
iti dwa to monindo ni wacho ni koyo ngich koth chwe warite saa 2 ondike muma ni kokiti be kata chiemo owinjore itho ng'ama ok ti. Erokamano. Ginyinga aninonga ni Dano Mondo Tieno, an achiel kuom officials mag Kamolo Beach Management Unit, wan e jotelo morito dho nambni. Kamano. Erokamano. To nikech in achiel kuom jotelo ma bende rito dho nam kae, gin ang'o ma in uwegi ung'iyo ka ng'ato pok odonje gruboni? Okenge mwang'iyo e dho nam kaendi ka ng'ato pok odonjo e dho nam kaendi en ni ng'ata ng'ata mabiro e dho nam nyaka wang'e ni be en gi kipande to a kama nade to ang'o gang'o mokele timo e dho nam kaendi. To sama ng'ato onego bed ni donjo e grubni, nitie registration fee kata pesa ma onego bed nogolo? Ka ng'ato donjo kaendi mawendo to nitie registration fee ma nyaka register kibedo a member mar Beach Management Unit. Higni 2-3 koya sanie, ere kuminene Kamolo Beach? Higni 2-3 koa sani, ka waketo mijing'o mar tich e yo maber to wabodhi mabor ahinya. And then bende wago erokamano kuom Royal Media Services kuom biro gi kaendi ma mondo mi gimeny ohala madhi mbele Kamolo Beach kaendi. And then mano bo medowa wabed gi chiro nikech oganda mang'eny nitie ma bo dwaro dhi nyiewo gund rech ma gineno Kamolo kaendi kawuono. Erokamano. Inyanyisowa kata inyangikonwa mana matin ni ber mane ma ng'ato nyalo yudo kochamo rech? Rech en chiemo mantiere gi protein ma kichame ka nyithindo mapo matindo to gidongo piyo piyo. Kech protein en body building food, mano namba 1. Joma chamo rech be kaka ung'eyo nagi gin joma riek. E piny Kenya kaendi professors mathoth wuok mane Luo Nyanza to mana nikech gichamo rech. Koro rech en chiemo maber. Erokamano. Takia ka gi thuolo ni kata ndalo ma wantie ni useyudo kony koya e kaunti mar Homa Bay kae? Kony no nyiswa ni biro miyowa kony to ka rech wasetho to nyaka sani endi pok wayudo kony moro amora. Kata bed ni county government noronwa minister mar blue economy kod trade mondo bi olimwa, ne ginyiswa ni gibiro miyowa fingerlings kaachiel kod kony, to nyaka sani endi kony pok obede. Ma endi omiyo jowetewa moko manigi kejo ma ok nigi yuto motegno pok oketo rech nyaka sani. To wan Nyasaye nogwedhowa, watemo waketo, koro wasechako. Kamano. Bende nitie value additions ma ng'ato nyalo yudo koa e rech? Gima nyalo tim gi rech mopogore gi chame to kane ka ng'eyo. But rech konyo ji kakiweyo wan, okonyo minewa mago hande kata japiku ma bende ting'e yudo pesa kanyo. Koro okonyo ji. Kata mana sirikal minewa go kodhi e chiro to gichulo tax. Koro rech konyo ji. Kamano. Ka watieko, wach mogik ma in godo ne janeno ma kawuono neno chenro wani en ni? Janeno ma kawuono to ahinya jopur ma wawuoyo kuomgi. Anyalo jiwogi ni mondo gibed kod account e bengi mar Equity, mano namba 1, nikech an kaka Kefa Equity emosemiya chopo nyaka kama chope ni. Nachako gi keja achiel ka gimiya pesa moro matin, to bang'e ka gimeda pesa to koro kendo sani endi an gi kejes 7. Nitie samoro ng'at ma bang'e koseneno chenro ni to diher notudre kodi. Nitie namba mwanya yudi godo kata gin ginya yudi godo, to ka dipo ni nitie nyanto gi kamera wani kimiwa namba no? Namba ma inyalo yudago en 0727 9665 37. Mane namba na mar simu. Inyanuo kendo? 0727 9665 37. Mano kigoyo to yuda immediately. Erokamano. Erokamano ahinya Lord.
Mana kamano nyako Ramogi Ajuang gi thuolo ma wan godo sani eni wachopo e giko ma chenro wa ma odiochieng' ma kawuono ni. Iwinjo kendo ini wuoni neno ni adier bengi mar Equity ni osebedo ka konyo jopinywa ma Luoland ka. Omiyo iwinjo ka kefo nyiso ni kopogore gi pesa ma en owuon samoro osebedo kotere bengi. Nitie jogo ma bende chule to mana kotiyo gi paybill margi mar 247 in kaka japur kata ka japith moramora kamora ma intie to diher ni mondo wabi walimi inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kioronwa ote machuo kinyiso wa kuma intie gimitimo to wan wawegi wanapang safar mwabi walimi kaka pile yena mondo agoni erokamano in misebedo kodwa chakrenwa chak tayo chenro ni nyaka sani kwa ruotho yie mwan romo kendo juma manyien wanagoni amina omiyo gisani yena mondo akaw thuolo mar goni oriti masani.